Nyaboro. Jo kisungu wuondowa. Jo kisungu wuondowa kabisa kendo nyaka jo kisungu los wach ni mondo bi wabedi okang' maber. Kisungu nyalo bukore to keto wach maber niya. Ingeni jo kisungu chal ka gima nolose ne joma nyiri ni mondo puo joma nyiri to we joma chuo. For example, en mar jite nade to kisungu favor nyiri malo chuo. Nade. Kisungu wacho niya, give her property. Give her property. Give her property. Matendo minyako no property mare. Very good. Mano gidho ludonge. Mano donjo. Kisungu wacho ni give her. Whereby kama koro nyako ni her. Nitie koma kanyo. Nitie ko to give her property. Ang'o miyo kobire chuo? Tok nyalo wacho ni give him property. No. Kisungu kodeo joma chuo. No. Give her property. Nyako. Nito kibire chuo wan ochawa emomiyo kata mana odiochieng wuone iriwo kata godiochieng cho iwija to joma mini biro winyi ladies night women kidei kiani wa mama siku ya wa mama everything kisungu be chafe magi give her property nito wan chuo dak gino bere ni give him property no sungu ko favor wa kata mate beru rainya maliv nyara wase so he couldn't give him his property, wanda kwa yude himareo. Joko yude hare. His property, her property. Hey, give her property. Her property. Hey, don't hare. His property. Give me bad. Mami ngondo kesau. Jacob molo wodi ka tongo mwani chuor monare. Okay. Anu to Ngi mangeni karanya ka kisungu okdwarwa. Injo ka kisungu no pingo wakati ngene kilose mondo bed maruo. Ibi nyeri ni ang ni jo miwani okia English. Kapile ka kiti giwacho ni amuoma miwani. Okay, dale fe. Oye yani lizi ana watu gene gichwiti mangao to gimora ya. Yo wani gimora. Nyaka kisungu koro jo kilaro kodwa. Baba ya. Baba jiwani kisungu kodi. Kisungu wakao Kiswahili. Dale fe. Alo dale fe. Hello. Mata ya polisi kama tola bi. Koro wawene ki English no. So wawene ki wakao Kiswahili kwa sababu mnaongea. Jo kisungu no ungo record jo mamine. Wawene gi cham gi jo mamine gi lo wako. Igeni yani. Wewe wakafanya wawene ki kamano. Okay, him property donjo. Him property donjo. Property no. Oyombe bwana winye boro bwana jo kisungu dimbre ka gidwaro jo mamine gi ema giwachi give her property kisungu makleya mano kor jo mamine ne jo machuo tok nyalo wachi ni give him property Olose wacho no. Lose uru wacho no jo kisungu